Machiegni kod nyakora Mgajwang' e chenro ni mar migago adhi mbele gi miyi wechego manyien. Riwruok makedo ne oganda kendo rango teko mag obila e pacho ka dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ochiw duol makende mondo otim nonro mag obila miwacho ni rocho ratiro mag oganda. Gimedo ni obila ma oyud gi ketho onego kawnegi ondamo mager mar chik. Riwruogno bende orwako okang' mar wuoyo bad obila mar Special Security Unit kata SSU. Ne giloso kod jofwambo e magawa moro e boma ma Nairobi. We highly welcome the presidential admission and the promise to rid our policing service of the culture of impunity, criminality, arbitrary and illegal use of force and firearms. The presidential decision is a strong first step in expressing the political will that has been lacking for decades. It is a strong foundational step for a new beginning in Kenya. Ka wadwaro ni sirikal oyaw gimiluongo ni Commission of Inquiry. Commission of Inquiry mar bunge kata mar judicial kata mar judiciary mondo otim nonro matut e wechegi mondo ong'e ni to ang'o mosebedo katimre. Kech kwago kwano duto i Kenya chakre higa mar 2017 nyaka sani ji 1264 moselalo ngimagi e yore mok ler e lwet polis.